Weche siasa wadhi mag pur kuma jatend migao mar pur Mithika Linturi wacho ni piny owacho osechako chenro mar keto sekta mar pur e yor lony manyasani kaka achiel kuom yore mabiro konyo e temo kedo gi nok mar chiemo e pachoka. Kanolose kar dero mar kano cham mag piny owacho National Cereals and Produce Board mantiere Narok e kinde no tele pok mar mbolea manengone oyweyo. Jatend migao no owacho ni jopur onego rire e ndikore ayanga e bo chenro mar yudo mbolea. Chenro mong'ere kaka e-voucher kod mano mar chiwo mbolea manengono yweyo ondika ayanga e bo chenro mar Agriculture Management Information System. Linturi bende okwayo mondo okas ous chama magintiere godo sani kaluwore ni piny owacho chano mar kelo duma kowuok e pinje maoko. Tutaleza chakula kutoka nje. Na nilisema hivyo sababu sikuwa nataka mkulima wetu apatwe na haya mahindi na michele ya pesa kidogo asinde kuuza mazao yake. Maseneta na wengine watakaa chini na viongozi walete watuambia kwamba Narok sasa tumefikisha wakulima 500,000. Tunataka mlete bajeti katika mbunge, mupitishe ile subsidy budget ya fertilizer itoke 5,700,000 ifike 20 ili tununulie wakulima wetu fertilizer tupeleke. Sababu ndio unapitisha. Lakini ukiona viongozi kila wakati ni kuambia tukarushe mawe, hawajali utakula nini, wao wameziba, wanalipwa, wamechungwa na serikali, wanawapotosha. Kwa hivyo nataka kuambia mimi nawashukuru na mmesema na mko hapa